Maler kamano ka wabiro e kaunti ma Nairobi, Johnson Sakaja ochamo muma kaka gavana manyien mar kaunti ma Nairobi kendo singo mar kelo lokruok ne jodak e kauntino. E nyasi mane obagi e kar romo ma KICC, jatelo mochung' ne chenro mag kaunti ma Nairobi, NMS mano Meja Jener Mohamed Badi osingo mar duoko tije duto mag NMS ne piny owacho manyien mar kaunti ma Nairobi. Chris Owino oluwo nyasino kendo losonwa lipot machal gi mae. Johnson Arthur Sakaja, gavana manyien mar kaunti ma Nairobi, omolo e kar romo mar KICC kar saa 4:30 onyango. Tupe afya nzuri, maisha matamu, barabara zetu zinyooke, waone mfalme ni Mana kaka KICC en kar romo man kod historia e pacho kae, Johnson Sakaja bende ochopo mar keto nyinge e historia mar kaunti ma Nairobi kuom bedo gavana margi mar 4. I, Sakaja Arthur Johnson, do swear E nyasi mane oyuorie kod jatend piny moyier William Ruto, Sakaja ochako twak mare kuom puoyo jotelo mag kaunti machon kuom keto mise mag piny owacho mar kaunti no. From the first mayor of Nairobi, Charles Rubia, to the last mayor, George Aladwa. From the first governor under this constitution, Governor Evans Kidero, to Governor Mike Sonko Mbuvi, Governor Ann Kananu, my sister who is here, as well as Major General Badi of the NMS, thank you. And thank you to all the others who have faithfully served this county. Jodak ma Nairobi bende oyudo puoch mogundho kowuok kuom gavana margi manyien kuom nyayo kwe kod achiel e kinde mag campaigns. We maintained respect for each other, which is the true definition of peace. You voted across party lines, across tribal lines, beyond that divide, and we showed this country what the people of Nairobi are truly made of. Sakaja osingo mar tiyo ne jodak duto ma e kaunti ma Nairobi ma onge ng'iyo chung' margi mar siasa ka olero ni chandruok mar oganda jo Kenya chal. It is a commitment we're making, not just to those who voted for us, or even those who voted at all, but to every single citizen of this county. We have confidence in you, we are proud of you, and we know the great city of Nairobi has the best that it can get in terms of governor. I also will be available to consult. You know the commitments we already made to the people of Nairobi with respect to market infrastructure, the commitments we have made in matters collection and management of garbage. Ne osingo mar tieko chenro mar muko ute jodak ma Nairobi kinde ka kinde, chung' kod jo ohala mag chumbu, bero sekta mar thieth, miyo jopiny pi maler, kaachiel gi gero ute manyangafu e nengo moyweyo. That the days of leaving your house and coming back in the evening to find a demolished structure are over in the county of Nairobi. Ka oloso e kindeno, Director maduong' mar NMS Major General Badi osingo mar duoko tije duto mag NMS ne sirikal mar Nairobi. Gavana mawuok e telo Ann Kananu onyiso geno mare ni Johnson Sakaja dhi kelo lokruok e kaunti ma Nairobi. He knows how to handle you people, and I believe leaving Nairobi to Sakaja, I know you're well taken care of. Bang' telo ne kaunti ma Nairobi kuom thuolo mar higni 5 kaka seneta margi, Johnson Arthur Sakaja koro oloko tanga ka orwako wuor manyien mar gavana. Sakaja osingo mar tiyo ne jodak duto ma e kaunti ma Nairobi ma ok odewo jogo mane ok ogone ombulu. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi.